round of applause for the one and only Min Jackie. Karibu sana. Wapi makofi ya Min Jackie tafadhali. Let's give him a round of applause. Na gentlemen and all protocol observed. In the front of you, I, Mama Jackie dak maletokde. Pakuru yeso. Pak yeso ruot. Ne jo lemba maneka. Kapan winjo gima wacho kabin wayo. Ne jo lemo maneka. Jaduong Cardinal Daktari Nyasaye mondo gwedhi gimetimo maber. Ni thiedho na lak dichwo to nodhi. Nyasaye mondo gwedhi. Achaka kawo thuolo arwako jotenda ma kanisa Bishop. Bishop pero kamano. Chunya mor gi joluo. Adwani mondo anyisu kaka joluo chal gi kitgi gi timbegi. Ywak mar ng'ama odhier opogore gi ywak mar ng'ama omoko. Ng'ama odhier iomo ka otho. Koro biro lelo ka ema chako to miti gora ga goga ne pa ni unano kuma bago dongi unano kuma dire bag koro ngi gik mane bag owe chware gi nyithinda uchiel dhi chieme liel Unega lo dongnu ucham imbe gimoro idi gidon dondi ni nawinjo ni poge tan machielo okereo. Jamoko riek mane gi pesa to migogo kaka migogo mane mbele ni ariyo gi ai mage riek ok nyata ywak yumaka mage biro gi bag aruda to rudo Grace biro mago bodonje who kill you metio mane my bag hey don't ijakuo Namanogeyo Jowadwa jo Maria ko pogore ywak ma daktari ywak no kako bet be ok okethi ma ng'anya ywagi ai to adier ni tugeno ru kora nindo koro luonge daktari de nyalo ywak nango temane temane in pesa migolo 3,004 mage gik minyanyalo so mori Laki daktari mora by the way okotam ng'ama dhako mondo lap dhoge kik ndong kaka moro ber o lap dhogo yieni mondo ndong to kata ini ng'ama dichuo o yieni we kora bol gini ng'ama dichuo yieni mondo keto jugu kiwinjo ki nyathi ma dichuo tujini kama otesero nyathi ma nyako to intie kaka kor jatelo biro ka ogo lago
tidware mondo item wuoyo, nidware mondo item kuodho ne wach saidi kama iwuoye. Owangla nigi wed sadek ma kisewinjo ka jowangla ochako to nyaka iwinj ni mano to jowangla thumo guro. Jara! Gino gini juogi. Barikiwa Studio. Shikilia. Jowadwa dichuo nyarwakore maber kama kobiro luwi. Sut magirin. Kendo dwani mondo tim neno kendo imbi kasire jikoni. Chura poko wuoyo. John poko wuoyo. Koro mi John thuolo. Oche. Thank you so much. Nionge lakini nera nosa di wuoye. Akaw thuolo ni makende jodalawa. Ingeni nitie mon moko ma ka chiegi ni wuothogo to ki introduce ni mae min oda. Mani ne liel. Akaw thuolo ni makende jodalawa mochunge bathani ema wan go. Pero kamana ahinya ma wuono chieng' apane sang'eny. Ma wuono chieng' Donyango an nyithindo auchiel to ng'egi ka onyango choda gidagi to en sani ka wuono chieng' tiyo Nairobi an adala to awasa sande kode ndalo mang'eny to jothurwa numiya dichuo. Jokanyamwa numiya dichuo. Chunya ler, uno chieng' ler, lakini gimoro achiel kende madwani mondo ukonya, uno chieng' to waro. Wapi makofi ya Minjaki?